Nyanya paw siasa kama ngima. Juma, mago joma ok ong'eyo samoro gima giwacho. An asebedo e political party management and political party leadership. An nachako tiegora e duond buche mag siasa gi, to aseneno berne. To samoro kare dibed ni kare ka ng'ato pok owuotho to ok inyal ng'eyo weche mang'eny. Mana kaka yango ni chien kanyo. Duond buche ma diwinj ni ji wacho ni matiso tiso gi. Wanyise jothurwa ni chama ma sani ndi tawala Kenya miluongo ni UDA ni ne en duond bura moro matin ma kata ng'ano ng'eyo wachne ne onge. To jowagi noseng'eyo niya tulo samoro ne nyalo wuok e Jubilee. Ne gidhi giloso moro to giketo tenge. Ma ka tulo muoch kocha Gin to gi plan iyudo B. kama idhi yweye. Be dine bede ni dine waonge gi duond buche mang'eny kata kawuono Ker William Ruto dine ok obedo president. To nikech ne nitiere kama ne onyalo dhi yude yweyo, owacho ni a e giseriemba Jubilee. To kata mana jatendwa migosi Raila Amolo Odinga kane ji ochwanyore oseleng'ore didi oseloko, oseloko, oseloko parties madhi mana didek ding'wen. Nene KANU, owuok e KANU, odhi e mar Tinga, NDP, oa e NDP, odhi e LDP. LDP, oa e LDP, emiloso e ODM ni. Koro iyudo ka gini endi kaka nosekonyo jowa manobiro mbele wacha. Kata migosi Raila Amolo Odinga manogore ni katiba manyien ong'eyo ni nyaka iyaw space. Sama iyaw space no eka koro ien kare gimoro miluongo ni internal democracy. To democracy ok nyal bet ka ithung'o mana ji niya ni kosemayi to in koro lek mari neno kodho. Wach mar ndong'o gi political parties ni to awinje kuomi ka. Nikech an gima ang'eyo ni Pok ni winje? An gi Ka ji wacho ni jomoko chako parties mar ndong'o ohala. Mano to awinjo kuomi ka nikech an gima ang'eyo ma ka juma kisomo Political Parties Act. Kaka olos chama mar UDA e kaka olos National Liberal Party. Wachalre wate. Pesa mane wachulo Chik achiel ema Chik ritou. achiel ema rito wate. Kaka chik wacho ni nyaka ibed gi members ma ok tin ne ma ok tin ne 1000 at least in 24 counties. Mano chalre ne ji te. Pesa ma wachulo sirikal chalre ne ji te. Kaka inono buge wa mag omenda chalre ne ji te. Kaka inono buge mag UDA e kaka inono buge mar National Liberal Party. Be kaka inono buge mag ODM. Buche ma wadhiegi wantie nyaka gi duol marwa miluongo ni Political Parties Liaison Committee. E Political Parties Liaison Committee ka ma oting'o duond buche te ma koro walalore to kendo walalore gi IBC ka wang'iyo weche mag chano kaka yiero inyalo tim e yo mokwe kendo e yo ma oyanga. Erokamano. Koro ka dibed ni nitie joma lose mar ndong'o, mano to akwongo winjo kuomi ka. Nikech an ang'eyo niya, political party moro amora iloso gi objective achiel. Ni mondo idhi kaw sirikal. To sirikal ma Kenya sani to waseyudo niya, ok inyal kawe ka in ng'at achiel. E gini iyudo ka sani endi wan e last election ne wariwore duonde 23. Muloso Azimio. Duond buche 23. Ma waloso Azimio. Azimio napani ni sani koro an ema onego bed ni imiya kata telo mar Azimio kaka Azimio leader nikech jatenda Raila Amolo Odinga omosore gi owadgi sani endi matin migosi William Ruto. Kalonzo chande bende ochako dhi omakore kendo gi jok moko ma bende nok nwang'e ni wanyalo makore godo. Koro e Azimio ka to chal ni koro an ema koro adong' kaka opposition leader. Azimio be pod nitie koso en mana e otas? Azimio pod ngima nikech jatendwa pok onege. Uhuru Muigai Kenyatta e pod council chair. Migosi Raila Amolo Odinga e pod party leader. Nyaka chieng' moro oyang nwa e pap ni koro anto Azimio no to koro onge. To bende